ne pach Kenneth mapiyo piyo. Gima nyalo wacho kuom mane ni mokwongo nasewacho ni chik maduong' mar Kenya kamiluongo ni Constitution of Kenya, Article 1 wacho ni teko te kata loch mar piny nie lwet jopiny. To kidhie kwan madongo 249 mar same constitution owacho niya commissions and independent offices ma wan go apar Kenya ka tijegi monego beni gitiyo en onego beni gibedo okumba mar loch mar jopiny. Matende ni jomonego beni neno ni public participation timore e yo maber mokwongo gin supervisors. Okonego beni gidhi piny gitimo public participation. Kod Sirkal maduong' injore. But gima timore ni constitutional commissions gi nindo o giti tijgi e yo makare. Nikech waduto wang'eyo ni public participation kaka jawinjo moro achiel kanyo nosewacho en rubber stamp. Counties moko temo matek ahinya mondo pande ne jopiny kata chieng' ma public participation timore. Chalo polise ma orie kot ni wadhi kot tich abich to kare gin gidhi kot tich ang'wen mondo gicham pesa ni mani keto kucho chonde mondo goli miluongo ni bond. Moro bende janeno mar bodo no wacho ni samoro bende timo kaka japiny samoro isumo pachi kacha to pachi ni mok ti godo. Ero. Keto paro okochuno ni pachi nyaka ti nikech nyaka gidhi giket peche paro tema giyudo magi puodhgi. Dong neno kaka ng'ato kawo bel to kete odheru to yieko to moudhwe biro malo to bel malong'o dong piny to jowo to keto koni to kendo chako chwado kendo to jo keto koni. Matende ni okochuno ni pachi ema nyaka ti, lakini ng'amo ng'eyo kaka piny onego beni ringi kodhi osomo kaka weche manowuok e public participation to neno gik ma sirkal okalo onego beni oyiene jo sirkal nokawo pach jopiny mabeyo manowuok. Masa moro ok timre nikech ng'ato wacho kanyo maler niya pesa mang'eny iketo e osiptende to osiptende ok ti. Kidhi osiptende adier dala kochacha tibiro yudo ka ji tuo to yedhe onge, dakteche okonji e yo maber, jok moko bende nitiere bende ma ok nyal mi iketo osiptende gibedo ndalo mang'eny to ginyal chulo pesa to nitiere kaka onego beni konyogi e kaunti ka kendo nitie pesa moketi. Koro king'iyo kamano tineno ka public participation ok ti maber nikech kaka wan joma osomo wach pesa kod weche mag sirkal kaka Migori kata Kisumu sani ondiko e budget gini gidwa timo cancer center ok rach, but king'iyo cancer e wach maduong' mar gine health matimore Kisumu sani. Dong nitiere weche moko mantiere piny kaendi ma affect ji mang'eny Kisumu County mag health moingo wach mar cancer. Gima yudore kaka wanjo ma somo weche mag sirkal en ni king'iyo weche mag health gimiluongo ni preventive health e gima onego sirkal onego tim. Curative health ma kama cancer nitiere kod moko go mago onego beni oweyo ni private sector. Matiende ni sirkal onego beni ng'iyo ni malaria ok mak ji chiemo maber, ji tim nutrition, public health.